Thurwa, thurwa an ajakadem ka koth. Aya Migori County, Nyatike sub county, Got Kachola ward. Lakini dak walao Ndhiwa sub county, Kosewe ward. Kanyo bende ma watimo weche matindo mag vijana. Somo gi manyo dak otera Eldoret, Uasin Gishu County, Kapsaret constituency, Langas ward, block 4, Kisumu Ndogo kanyo. They are very well represented. So an jakom mar ODM Kapsaret constituency, kendo an e regional coordinator mar Wasakatonge Kenya mzima. Titles to an go karibu 100 Mago aparo mar maromo. Not payable and pensionable, but our main focus en ni an kaka Jevin Kasam an gi a team of young people miluongo ni Vijana ni Nguzo, where I also work at the coordinator for the same. Watimo youth driven agendas, watimo youth empowerment, but more so we are doing youth engagement in politics. Taparo ni Jevin ni jogo eko ma bende samoro noseneni kamoro, nikech ang'e ni nitie kinde ma bende nwatimo weche manyien ka nisoko wang' jatend piny e kinde ma bende notimo limbe nene e kaunti ma ne en kaunti mane cha? Ne en Kakamega. Ne en Kakamega. International Youth Week mano celebration manotim Kakamega. Koro mano be gima noketa e limelight matin during that training period, but chakre kanyo wasetemo kok wagwere kode nikech waneno mbele. Erokamano ahinya. Kopogore gi Jevin, nyakwar Gejwang' be nantiere ka gi Solomon Okech Solomon machiegni. Erokamano, Sharon. Adwa kawo thuolo ni mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' te gi johera mag Ramogi TV ni uchiew nade. Ago erokamano kuom thuoloni. Gi nyinga iluonga ni Okech Solomon Aira. An awuod Homa Bay, aja Suba South, aja Orore, kumoro ni Aram area. Koro gi sani to an chairman mar National Budget Students Forum iluongo ni NSBF. Watiyo gi National Treasury ma ka John Mbadi. Watimo public participation e fiscal budget mabiro mar 2026-2027 gi wach mar privatization agenda madhi mbele. Kendo en e gima asebet katime juma ni te gi juma mokalo. Wasebet ka wawuotho gi jatelo ma en John Mbadi, ne watere Migori, mano Nyanza region, watere Kakamega, Western region, wachak watere Uasin Gishu mane wan kata gi Javin Kasam. Koro mano ne wacover the Rift Valley region. Koro mano e wuoth ma wasebet ka watimo, wadwa ni wawinj pach yudhe gi pach comrades gi pach jopiny ni gin to en ang'o ma gidwa ni mondo obed e budget mar 2026-2027. Koro mano gi sani e gima watimo, to be gi sani be an ema an jatelo kaka chairman mar youths te mane Kenya ka mapako broad based kendo gi ODM party. Aya, mana kamano abiro bedo kiwinjo kaka ipake e yo machal nade. Kata kamano, nyakwar Gajwang', Judith kanyakla kod Wendy bende osedonjo e studio. Ang'e ni wabiro bedo kwayudo thuolo mar mondo mi giriwre kodwa e twak achiel kachiel. Kata kamano, achak ane kodi Austin ja Kisumu. Austin, Juma, wadhi kwatieko Juma. To koro ing'e ni Januar ni bende osebedo gi weche mopogore opogore. Akia ni maber gi marach ne juma ni ne en mane? Maber osebedo mang'eny, marach bende nitie, but iwacho kinde duto ni e piny ka ok ing'i marach ahinya, bet itemo ng'iyo maber ni to maber ni wanyalo medo kete maber nade. Konyuoli jaluo, nitie gik moko adek ma nyaka mondo mi iradgo e kido mari mar bedo jaluo. Mokwongo, konyuoli nyaka ibed ni support Gor Mahia kaka team no mari. Kochako nyuoli, nyaka ibed ni ja ODM nikech kinde mane inyuolowa wan kaka Gen Zs ka nonyuoli to king'iyo korot nineno ODM. Kendo king'iyo kendo poster mar ODM no tineno baba Raila Amolo Odinga. Koro wan magi gik moko adek mane wang'e ni riwo joluo. To kuom hawi marach, Raila Amolo Odinga nowewa. Koro wadong' gariyo, but yien moro nolwar kanyo. Watemo ng'iyo ni to yien ni inyalo ket yien moro machal kode nade. Nyocha waneno ka nyare matin ma bende iluongo ni Chogo Winnie Odinga nyocha owacho ni ok inyal copy paste Jakom. En adieri ni ok inyal copy paste Jakom. Koro gima wanyalo timo e kindegi en mana luwo gigo eko mabecho manotimo. Ei party wa mar ODM, ywaruok osebedo ka kod kacha kaluwore gi gigo eko madhi mbele ei party. To an anyalo wacho ni ok rach. Kinde duto kumoro amora ka yien olwar to nyaka yungnuok bedie, olemo nyaka a koni lwar kocha, yiende moko matin ma bende temo pi mabiro malo bende nyaka lwar kuomgi. Koro aneno ni gigo eko matimore e ODM onego dho ngere dendo ni onego waluong consultative forum. ma involve kila ng'ato, not selective forum mayiero jogo eko matindo ma bende anyalo wacho ni gin jo aich ahinya ema mondo mi owach weche to yudhe ka wan representation marwa tin kabisa e gigo eko ma party timo. Tang'e ni mago wadhi donje, wadhi bang'e. Donje Austin. Mano bende chuny wach ma bende wantiere godo odiochieng' ma kawuono, lalruok e kind ODM gi UDA. Kata kamano juma ni bende wang'e ni mathoth timore. Donge iwinjo nyakalondo to bende ineno wang' jowi. Iwacho ni maber ema osebedo ka timore. Ok maber te. Maricho Marach bende en mane? Maricho bende osebedo ywaruok no osebedo marach kabisa nikech wan kaka jo ODM watemo wacho ni wadwaro ni party obed gimoro achiel mondo mi kata kwadhi mbele weche mar ODM UDA ma bende aneno ni pod saa ok ochopo ahinya. Wanyalo ng'iyo ane kaka waloso party wa mondi eka wadhi mbele e consultations matimore go. Erokamano ahinya. Jevin, maber gi marach ni juma ni. Maber mokwongo, maber ng'eny, wachak gi maber, marach atiekgo. Koro maber en ni sirikal mar Kenya oseneno teko kuom winjo pach jopiny. Sirikal mar Kenya oseneno teko ma, kendo oseneno ber mar winjo pach rawere. Mano kaluwore ni kineno gima Waziri John Mbadi timo sani, onge waziri mar finance mosewuok matimo public participation. Koro an mane maber maneno jumani, konyalo wuok Migori to odhi Kakamega to obiro Uasin Gishu to insist ni percentage maduong' mar joma biro kanyo nyaka bed rawere mane university gi TVETs gi mosebedo piny. Mano mora nikech sirikal ni koro oseneno teko mar rawere. To koro mamora kendo mar ariyo ni ojende manoikore mane oneno ka January ni tek kodgi kendo juma ni ok odhi kodgi maber. Ero noyudo Nyota Fund kanyo siling 22,000. Gima gidhi timogo to koro gin ma ging'eyo. Kata idhi manyogo kom MCA, man to koro in Siling emine. 22,000 di manyo godo Manyo kombe MCA. yudhe gi manyo kode online. Donge en mana go picha achiel gi kaki manyien mar 1500. To bende ichung' achung'a MCA online. Koro joma manyo kode MCA online nitie, but joma tiyo kode for the reason it was meant for bende nitiere. Koro machwanya mogik, gima koro rachna e jumani, ni yudhe temo convince wa joma nie limelight ni nitiere possibility moro ni youth nyalo konyo youth with the current generation. Iyudo ka jomoko matin bende otuotore kanyo ni koro gidwa ni mondo koro giring kendgi kaka vijana, jodongo bo luongore kendgi gidwa ni giring kendgi kaka jodongo. To interest mate gilando ni baba nowacho negi, baba nonyisogi. To wan jomohero ODM ma baba nokonyisowa gi, wabende wabi gi marwa wachak ringogo. Mano gima lit na Ma koro in kabisa. against youth for youth. Youth ok nyal konyo youth. Mago Nyaka ji PR. kikre. Nyaka jodongo moko keti maka youth yanyi ti report ir jaduong'. Lakini a purely 100% led youth initiative ok nyal tiyo Kenya ka. Be dhi kethore juma manyien ni. Erokamano ahinya. Mano duto te ibiro bedo kinyiswa ni to kare en chenro mane ma bende osebedo ka dhi nyime, Youth for Youths, ma bende osebedo mana ka timore. Kata kamano Solomon, maber gi marach ni e kinde ma bende wadhi kwa tieko jumani. Maber gi marach ng'e ni kwanza anya wacho ni maber ng'eny aja ng'ama ja siasa naneno ka ANC obedo declared ni sani en party manyalo chung' kende nikech baba Raila Amolo Odinga nochung' ne multipartyism mane gima ogore ne kabisa. Koro amor sana kaka ng'ama ja siasa ka koro Musalia Mudavadi sani party ne oduogo ne ma koro onyalo dok Western kacha gi nya briefcase ne no omanygo gimoro. Kendo moro maber kendo manya wacho en ma Jevin owacho nikech sani yudhe aneno kosemi Nyota Fund kacha. Nyota Fund ni en gima konyo yudhe mang'eny kabisa. Koro yudhe o enjoy this week sana. Mo marach maneno en Justin Muturi criticize bursary system e jumani ni en political handout. Koro akia gima noparo kowacho ni bursary system mimiyo ji en political handout, but mane marach masenene kuku kae mar piny. Gi mogik kendo mok anya weyo mok awacho masewacho mokalo maber en ni pod wawuotho kendo wasewuotho wadwa ng'iyo ni to budget mar 2026-2027 Gen Zs ok dog e ndara nang'o. Wang'ni wabeduru at the table, wang'euru ni mae gima wadwaro to mae gima wadwaro e privatization agenda ni health pesa di madhi dhi e health, pesa di midwa ternwa e health, pesa di midwa ternwa education. Koro mago ema beyo mosetimore gi maricho. Achiel ariyo be nitie mang'eny. Mamoko ma bende nawinjo nadwaro mar mondo mi awinj kuomu ma bende ang'e ni achiegni winjo kata mana kowuok kuom Judy gi Wendy. Bende ma bende notimore juma ni. Aneno kata ne odhi kata mana chako gi weche motenore kod somo. Jatend piny Kenya odiochieng' manyoro ochiko jonyuol duto te ma bende pok otero nyithigi e sikul, mago ma bende donjo e grade 10 mar mondo mi gidhi kata bed ni gintiere gi uniform kata ooyo. Odiochieng' manyoro bende nwaneno ka doho maduong' bende nogolo koke. Jong'ad rieko mago mag jatend piny 20 gi wiye bende gi sani koro ochungi kaluwore ni en ataro mano mag chik. Kopogore gi mano, weche mathoth osebedo katimore kata mana jumani. Kata kamano Nyakwar Mgajwang' yiena mar mondo mi arwak paro mopogore opogore. Wantiere gi nyidendi ariyo ka, ok en kata mana Jevin Austin gi Oket Solomon kende ma bende wantiere godo. Ang'e ni gin duto te gibiro bedo ka gichiwo paro ma kamano. To Austin, paro ma bende inyalo nywando mano kotenre kod koro kaka weche ma bende notimore e doho odiochieng' manyoro. Diwach nang'o kotenre kod jong'ad rieko ma bende gi sani koro osemuonyo mahawo siling bilion 2 e osara. Bilion 2 pesa mang'eny ahinya. To bende jong'ad rieko gi, ing'e ni samoro be wabet piny wapenjore ni to en rieko mane ma ging'ado ga ji mang'eny malich kama. Nikech bende kiduogo ing'i ahinya rieko go eko ma ging'ado, tiduogo iyudo mana kendo gik moko bende ok dhi maber ahinya. Pod giduogo mana consult gi jopiny. Manyiso ni jong'ad rieko moket mang'eny gi, adieri doho otimo maber kuom ng'ado moko kuom gi oko. Ker en ng'ama duong', onego obed gi jogo eko ma konye sumo paro ka kod kacha. But katemo ng'iyo jong'ad rieko moket kacha, ok gi give a picture mar piny mangima mar Kenya. Ing'e ni onego kaw ojende moko ket nong'ad ne jatend piny rieko, mine moko ni ka, jogo eko ma PWDs bende oket kanyo, mamiye rieko mar adieri. Jogi kata ka doho ne ng'ado gi oko kamano, nyocha ok gimi ker rieko mar adieri. Moko kuomgi ne riambo, to pesano bende gichamo mang'eny ahinya, onego timnegi audit. Nikech Bahati Mwamuye, mano jang'ad bura e doho maduong' ma pacho ka, bende nowacho ni nitiere tije ma bende gitimo ma samoro inyalo kata mana tim kod Attorney General, jagoro mongirore, nitiere migepe mopogore opogore, jotendgi bende nitiere kanyo, kanyakla kod ambassadors kata mana jombetre. Kata kamano Nyakwar Mgajwang' antiere ka gi Judy gi Wendy. Judith, mana kwachako, inyalo mana nyiso Nyakwar Mgajwang', Judy en ng'a, gi maber gi marach ni jumane? Mana kinyalo mako mic ni. An Judy Oyo, anya Sakwa Wendo. To Judy en ja mtetezi mar jo PWDs ma dholuo wacho ni jomong'ol. To Judy bende tiyo gi nie politics, to bende tiyo gi National Road Transport Safety. Yeah, to mano mane Judy. Yeah. To maber gi marach ni juma ni en mane Judy? Maber sani en ni aneno kaka Kenyans obedo united, kata ka onge jotelo to ginyalo kawre to gimakre kanyakla to gikonyo jowetegi. To bende aneno ni government bende sani ondiko a very good proposal mar Nyota Njema ni, but koro marach en ni implementation ne kata jok moket moluoro the program gin jok ma onge gi lony mar dongruok mar Kenya, but gin gi lony mar dongruok mar ofuko gi. Mane lit man go. Yeah. Erokamano ahinya Nyakwar Mgajwang' mano Judith. To Wendy, korka kori, samoro inyis Nyakwar Mgajwang' Wendy en ng'a ahinya kure, gi maber gi marach ni jumane. Machiegni twak. Amor ka bedo kodu kae. Iluonga ni Wendy Aora, Nyakarachuonyo. Atiyo gi rowere sana, tahero weche rowere, tahero nono weche siasa gi weche policies. Jumani apani wach school, nyithindo dok sikul. Ne litna sana stories ma igolo e media ka nitie nyithindo mokwamo ok ginyal dhi sikul. To an owuon ang'eyo ber mar somo. Koro ne litna ka piny masani pod wanya yudo nyathi pod ok onya afford dhi sikul. To bende nwaneno nyocha kae nwaneno wach mar Dindi Nyoro nogolo program ne kaka tiyo Kiharu. Mabe ambe na poste to ineno ka ji gikete siasa. Tapenjo gi ni kata kopo ni ne en gi interest nikech en ja siasa. Nyithindo adi manodhi konyo, jonyuol adi ma mzigo no nodhi golo ne piny. Nitie jonyuol moko ma kata kigolo negi 1000 e school fee to mano ikonyogi matek. To an gima wacho ni Jo pesa ma jo siasa nigodo, jotelo nigodo, ka ginyalo tiyo ne jopiny mondo kik wane weche mar nyathi ok nyal dhi sikul, oyudo A, oyudo A minus, to ok onyal dhi sikul nikech oonge basic school fee, kata iriembe sikul no onge uniform. Shida to nitie, lakini e piny masani at this time wate wang'eyo wach education. Waneno Turkana kucho nyithindo moko somo e tie yien. E piny masani an wachno ne litna sana, nikech korka somo kae ok onego bed ni wakele tugo. Korka somo ok en siasa ma wadhi to wamilore. Kobiro korka somo, wadwaro ni jo MPs te marito CDF moket ne somo giwuog mondo gi ginyiswa ang'o ma gitimo gi CDF, nikech aneno ka Ndindi Nyoro ka nogolo mar project ne mar masomo, ji tuo ni sijui, oh, sijui ne en budget committee chair. To dong sani wan gi budget committee chair, en ang'o motimo gi position ne koponi mane reason? To whatever source mogole pesa no, an ok ane ka mano e gima important. Gima important, wadwa ni nyithindo te odhi somo, ok ni gidong' dala nikech ok ginyal afford lunch, ok ginyal afford rwako law, ineno. And then again, equity mambo, wadwa ni ng'iyane wach equity e wach education, nikech koro ere kaka wanya keto sani kimiyi letter, admission letter, iyudo moko dhi e day school, lakini be wase invest moromo mondo day school obed gi capacity mar chiwo quality education? Koro wach somo ne mano maka sana. Of course siasa to dhi ga mbele Kenya kae pile pile, piny maru. Kichiewo gokinyi to gimoro notimore ODM, kichiewo gokinyi to Gachagua nitiere Coast. Koro pile pile to wan gi siasa, lakini sani nyithindo dok sikul, siasa go wabo goyo ma higa rum. Jotelo manya tiyonwa gitinwa. Wach SHA onego losi mondo joyud wach kaka ginya dhi osuptal. Adier makende en ni siasa sani osechomowa tir, to kata wan e ODM, kata wan oko, kata wan e UDA, kata ODM omakre gi UDA, kata ok gimakore, jopiny dwa dhi sikul, jopiny dwa somo, to jo youth, jo rowere be dwa donjo, dwa chance mondo gin be gichung' gibed jotelo. Erokamano ahinya. Keni Jevin, minyalo medo ewi mano en mane? Awinjo ka weche timore mang'eny e jumani, but gima ang'eyo ni joluo onego embrace thuolo matin mwayudoni. Iwinjo, ing'e ni gima ncha wanyiso jatelo moro kamoro mok abi luongo nyinge ka, nakone ni kik ichak iriw kamoro tinyiso ng'at maya e gweng' moro, kata kosewe i Ndhiwa piny mogik, ni koro idwa kone ni weche mag broad based tiyo malo kucho. Nagombo ni broad based ni kendo wasewuok kendo wasapote. Gima koro jotelo gi onego timnwa on matters broad based en ni mondo gi bring down broad based no malo kuchocho, gikele piny ka mondo jopiny one broad base. Wabed gi kamoro ma ja Kisii inyalo ndik e county government of Homa Bay, wabed ni jaluo moro inyalo ndik e county government of Uasin Gishu. Gik machal kamano miyowa the broader face of broad based government, rather than apart from projects miterogi, Bende wabede gi gimoro, example moro ni be kawuono wayudo CC moro, wayudo CEO moro Migori kucho ma en oya ginene, oya Murima kucho, to en CC Migori ka. Mago gik mamiyo broad based ni inyalo ne gi japiny ma piny mawuok piny mogik. To kopo ni wach siko mani broad based Nairobi ka, to kata ja Homa Bay, ja Migori moro maya e cho piny wuotho gik miuru kucho to kia kata weche mag broad based go. Nikech iwacho weche motenore kod broad base, jumani bende Nyakorom Gajwang' wach nade kobede nochako chier kendo chakre odiochieng' manyoro. Nyakorom Gajwang' en twak mabedo jokanyo mar kamiti mano mar NADCO mang'iyo weche mag NADCO kanyakla kod 10 point agenda bende nolando odiochieng' manyoro bang' romo margi ne giromo gi jatend piny e kar jot mar State House chieng' tich adek mano mar jumani, kotelnegi kanyo kod manen Senator Agnes Zani. Ne gilando ni gibiro bedo ka gichoko pach oganda, public participation, ma bende ibiro bed kitimo e gwenge 47 chakre chieng' tarik 2 dwe mar 2 mar higani. Chenro ma kamano biro bedo ka rumo chieng' tarik 25 dwe mar 2, Nyakorom Gajwang', motelo ne ndiko report. Bang'e report ma kamano biro bedo ka ikore kendo giwacho ni deadline margi biro bedo chieng' tarik 7 mano mar dwe mar 3. Akia ni pachi kotenre kod chiero NADCO, wach mar 10 point agenda dibed mane, Solomon, nikech ang'e ni ewi mano bende malalruok mar UDA gi ODM cha bende donje kare. Chiero NADCO report gi 10 point agenda en gima nonegore bed ni osetim. Wadeko kaluwore gi sa. But gima ber ni jatelo dich to jatelo koro oyudo thuolo moromo gi committee. Koro an gima anyalo wacho ni gik mane ne nitiere 10 points agenda ka nikech mano e gimomiyo kata wan e broad based ni kaka jo ODM community. Gimomiyo wan e broad based ni en because of NADCO gi 10 point agenda. Koro implementation mar gini kinya time as fast as possible, gik manobedo addressed kaka timo compensation ne jok manohinyore e Gen Z protest mang'eni most of them ne gin youth. Mago gik monego bed ni obed addressed mapiyo piyo mondo mi koro kata ka wadhi e lalruok mar a coalition to wan gi lalruok ka the NADCO report gi the 10 point agenda obedo addressed. Koro an arwako sana gima idhi timno kendo kata ka nayudo youth moko nobet piny ne giwacho ni gigeno ni Gabriel Oguda gi timbe gidhi timo tich maler. To kendo an to ago kwano kendo asego kwano maler. Ang'eyo ni the broad based 10 points agenda dhi bedo implemented. Kendo kik wabed gi luoro moro amora kaka onagi. Kik wabed gi luoro moro amora kaka onagi. Wabed abeda uru gi kwe. Wami ne jok ma sami idhi tim public participation e gwenge 47 wawuog uru oko moto wambe wawache pachwa. Kik wabed abeda jok ma itimo negi. Koro moto mi koro report ma gitero kuom president cha koonge gi pachwa e iye to ema wanyalo pinge. Koro gi sani to warwakuru NADCO gi 10 point agenda public participation nikech that is the only way ma wanyalo bedo involved. Ok wanyal dhi State House wate. But bedo piny ma watim public participation to wanyalo timo. Nikech idhi chokwa kumoro to wago uru mbaka. Piny igero gi mbaka. Gini idoyo ma mos mos. Iketo ne mbolea, waneno kaka odhi, kochier konyak maber, ji o benefit. To wane koro ka wadonjo e next step mar ng'iyo ni to ere kaka koro wadonjo e government 2027. Ting'eni Kaka wach ma bende mar chiero NADCO gi wach mar 10 point agenda ma bende koro public participation ibiro bed ka itimo. Naneno ka oganda ma pacho ka nitiere koda paro mopogore opogore. Akia ni Wendi in paro mane madisim kotenore kod wach mar NADCO ma bende ochako chier kendo. Ka winjo ni winjruok ma kama na oket e tim mane dwe mar adek mano mar higa mokalo. Dweche buora osekadho. Akia ni korka kori in ineno wach NADCO ni nade? En wach motelo ne weche mag siasa nikech wang'e ni yiero maduong' bende okayo. Wadong' mana gi dweche 15 kende. Inene machal nade? Korka wach mar dhi ir jopinyno, mano to en procedure mano apani nonego bed ni gisetime chon. Yeah. Ka sani ndalo mane wach broad based nochako to 10 point agenda ne biro macha ne June 2024 ndalo mane wan gi protest mek Gen Z ka. Koro sani wan e 2026 wasebedo gi report to Kenya ka wan gi reports mang'eny ma king'iyo gi gin agina reports maber wan gi Wako report wan gi Kanawa report wan gi Bomas report reports gi be gin gik moko ma itimo ga matieki tang'e ni mosenindo baba ne en e ng'at manotelo ne wach 10 point ni bedo noonge ang'e ni nitie structures jok manowene tich mondo ging'i weche jok mane nie structures mar 10 point agenda gi. Koro sani ka gidwaro ni koka gidhi ir jopiny, I'm very sure an gi geno ni jopiny gin gionge shida gi demands mantiere 10 points go. Onego bed ni ginyisowa ni yare gigi ne chaki nyaka sani ang'o ma gisetime progress mane mantie nikech wachalo jok ma make step achiel wadwa dwele wach ni kapo matin to koro wawuoye wach IEBC onego bed ni prepare for elections koro every cycle mag wabedo ga gi reports mang'eny gi progress osechopo kure nikech ma gima nokochak nyoro public participation gi de gitimo as the first activity ma, ndalo mane koro gikelo wach 10 point gi giwacho ni wan gi proposals 10 to jopiny wacho nade wachni and then gi consolidate but sani koro it's almost 2 years koka giparo jopiny ni kare jopiny be nigi wach e gini agenda go koro an aneno ni gin ginyiswa ni progress mane gitimo to ang'o ma gitimo mopogre gi dhi winjo pach jopiny jopiny wan onge gi shida gi 10 points in fact giber ma kane ginya timo gi nyoro de waonge de wadhi mbele koro an aneno ni is a waste of time en gima ber lakini osekalo gi sa Osekalo onego gi bed ni sa. sani wa focus on other things gi ng'i kaka gigo progress mar implementing gik mane gindiko go nikech giber ok gin gik maricho onego bed ni sani gimiyowa report ni gisechopo kanye to ang'o mane gisetimo to what are the challenges mamono gi timo gigo. Sani kwa wuoyo about ODM sani koro ero gidwa wuoyo gisechako wuoyo gi UDA. Kopo ni magi gik mane gitimo ga chon man ndalo mane gidonje broad based ka they had demands mane giketo. Koro sani kopo ni gidwa wuoyo maybe wach koro chung' wach koro mar chung' ndalo siasa mar presidency onego bed ni koro mano is agenda moro ma koro gi prepare, but koro wach NADCO ni aneno ka is long overdue, especially wach mar public participation osekalo gi saa sana. Osekadho gi saa. Kenny Judy ni nene yo machal nade chal mar NADCO? Gima anyalo wacho en ni Kenya wan gi papers maber to wanyalo bedo piny mwalos gimoro ma ka wa present to ng'ato ka ng'ato mor godo. Lakini wase master the art mar stumbling. Ok wadwa sudo mbele, wadwa tero saa, wadwa miyou geno. Newach jotendwa oseng'eyo ni wahero bedo gi geno. Ne, bende king'iyo king'iyowa maber, wan jok ma ohero weche ma we are Christians, ineno. Koro geno no en one of the key things ma wan ni kodwa Africans ama ni kodwa Kenyans. To mae gima jotendwa osefwenyo. Koro en miyou geno to miyou paper maber maber unyalo ng'iyo to ni mae en gima long'o. To bedo ni jotelo dwa bedo gi UDA, dwa bedo gi ODM, at the end of the day magi gin brands mamiyi ni mae iya kae to mae iya kae, but at the end of the day utiyo ne Kenyans. Koro onego bed ni jogi duogo piny to bedo e drawing board or giwe miyowa promises mar ni NADCO duogo because all of these things pesa nitiere mwatiyo godo kar kae. Pesa mineno watiyo godo kar kae, reports ma gineno gidwa miyowa gi te, there's one most key report ama there's one more key tich monego bed ni gitiyo en making sure ni nyithindo dhi e school to bende osiptal bende tiyo maber to bende jo ginene jo wananchi nyalo be yudo tich maber. Reports te ma gidwaro miyowa gi en it's high time mondo gichak tiyo. Ka gichako gini e 2024, wan e 2026, next year wachako election. Jok mana gimoro amora the Gen Z movement manotimre gi jok manohinyore ndalo moko gi tete monego bed ni gibedo compensated, pok gibedo compensated. To mae gik mineno timo gitimo ni en timiyowa at mar geno mondo mi ka gibiro next year to gichako campaign, gigi te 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 dhi bedo koserumo. Niwach kichako gigi te January, matiende ni idwa overwork, idwa overthink jopiny mondo kochopo time ma koro ni giluwo mae ka gipo matin to mama osechako donjo, koro nitie confusion ma gitemo create ne jopiny. An gima temo nyiso jopiny en ni chieuru, gima onego bed ni gitim gitim, giwe wuondowa gi geno. Ken kamano to bas walal pachwa to wawe bedo gi geno, niwach geno ni ema terowa kama rach. Tema geno ni ema jotendwa oseng'eyo to be ema jotendwa temo thirowa godo ka gin mfuko gi to ma in medo iwuon koro ok isier duogo mar NADCO gi lalruok ma bende koro dhi nyime. Duogo ni bok onego bed kata ni giwacho onego bed ni gimiyowa report mani ne gisebedo to mae gima gikelo. Koro kar mondo ginyiso, ok onego bed ni ginyiso kata anything about duogo. Onego bed ni waneno the fruits of bedo mar NADCO, yeah. Erokamano ahinya. Koro walosone kotenore kod lalruok mano mar kweth mopogore opogore mago mag siasa. ODM nyakor Mgajwang' noromo koda kuku margi e gwenge mag Vipingo e kaunti ma Kilifi, kama bende ne gipuodho Dr. Oburu Oginga ma bende gisani en jatend duond bura mar ODM. Ne gipuodhe mar mondo mi ODM koro dhi adhiya nyime gi lalore koda duond bura mano mar UDA. Gisani bende en ang'e ni en chenro ma bende koro dhi nyime nyakor Mgajwang'. Ang'e ni Austin in jakanyo mano mar ODM koso aketo wach e dhogi nikech An jakanyo. Aneno kisiro ODM. Iriambo ne. Ok ayangoni donge? An jakanyo. Isiro lalruok mano mar ODM gi UDA? Anyalo dwaro naduoki e yo machalo kama. Mokwongo, ODM e party maduong' sani Kenya ka. Kendo ODM ema nigi members across the country. ODM achiel nogo nogo ni ema nigi jood bura mang'eny, ema nigi MCAs mang'eny ma ok inyal pime gi parties moko. Obed UDA, obed DAP-K ma nyaminwa bende hae ni. To ok romo mar ODM gi UDA ok wasewacho norach. En mana ni wawacho ni timing mare ema dibed ni rach matin. Nikech watemo ng'iyo ei party marwa. Nitie gimoro ma Raila Amolo Odinga nohero miluongo ni unity. Dhano mondo oriwre ei party. Wateg party structures from grassroot kabiro malo nyaka e National Executive Committee mar party. Jogi nodhi oromo Vipingo. Anyalo wacho ni consultations margi nok rach kendo iwachoga kinde duto ni kuma jodongo obet e piny ka ginindo gi igi piny gima gineno rowere samoro ok nyal neno koidho wi yien malo. But ok onyiso ni gik ma rowere neno ok gin gigo mok onego bed ni timore nade, ok onego bed ni winjo. Koro watemo kwayo mar mondo mi nafas bende omi rowere ei party ka jogo eko ma pod itemo gwe oko gi oluong gi te giduog gibed piny. Ka gisebedo piny to be wabed gi full representation nikech iyudo ka youth leaders mag ODM moko kuom gi mawacho ni gin youth leader ok gin youth sani gisekadho age no ero mar bedo youth. Koro kendo gin jodongo gisedonjo e league mar jodongo. Itemo goyo party leader donge? Party leader en Gen Z kendo en e youth leader maduong' kabisa. Kendo en e youth kende mane nitiere e National Executive Committee manobedo Vipingo no. Ok wadagi. Party leader kaka en youth leader no en bende nonego oluonge youths moko obed e bathe ma kosomo en youth leader at heart bende mano owacho gande pile. Koro wabed gi youth leader at heart, youth leader at age bende obed ei consultations mabedo gi mondo wabed gi a broader consultation. Uwinj ni yudhe wacho ang'o e party to jodongo wacho ang'o to wayud kamoro mwanyalo riwore. Adwa pogora matin go gowadwa manowacho ni yudhe ok nyal. Mar mondo mi wachop ka mambadi ma koro iwinjo giwacho en minister mar weche go eko mag omenda nobet kanyo nikech wach Gen Z. Gen Z nodhi e ndara kar rombgi ma bende e wach 10 point agenda ma bende agenda number 4 en wach mar youth. Akia ni 10 point agenda ni osechopo kanye. Implementation mare osechopo kanye. Magi gik monego bed ni wang'iyo mondi before 2027. Koro kine chop 2027 koro wadhi dialogue as a party for positions mag party not positions for individuals. Nikech gima watemo neno sani nitiere jok moko ei party ka matemo gin gitemo dialogue for their individual positions kar mondo mi gi dialogue mondo party oyud positions gi koro eka wabed piny kaka party to wawach ni wayudo positions maromo 5 kata CS 4 kata 5 CS gi wamiyo ng'a gi ng'a gi ng'a to kata jogo eko mosebedo e sirikal nyaka sani kidhi Onyalo biro mwalo muoroni kucho ok wane stima pod onge Onyalo biro en ang'o ma gipango mar mondo mi joluo benefit ma already ma wan go ni konyowa nade? Wan gi chairman mar budget. En ang'o ma joluo yude e chairman mar budget? Wan gi ng'ano ero mochung' ne weche mag stima. En ang'o ma joluo yude e weche mag stima? Kwaseyudo to polise adi mosendiki moa e piny joluo ma kata owete kaka ywak ni gin jobless. Dipo ka moro height ne ber ka dipo ka osetimre nade? Osekaw modonje polis. Koro pok waneno fruits mag bede i broad base. So kiwacho ni timing mar lalruok ni is not right. Mano tiende nang'o? Timing mar lalruok is not right nikech pod nitiere ywaruok ei chama. Walos chama mondi. Ka chama oselosi ma chama obet maber. Koro wan ok wanyal dhi manyo UDA to wan e majority. UDA monego bed ni biro ang'o? Biro manyowa. Jakom pok naneno kodhi manyo ji. Ji ema ne dhi biro manyo jakom. Marwa ma wang'ni ma wan ema koro wadhi manyo UDA ni. Akia noa kanye to akia nochomo kanye. Wa consult mondi. Kwase consult mwa keto iluongo ni a solidified base. To koro ok wadhi adhiya karombe. Wadhi ka wang'eyo ni wadhi kanye to wadhi timo ang'o. 10 point agenda ochopo kanye to ka ok orumo by 2027 gimedo ang'o ewi 10 point agenda ka. Erokamano ahinya. Wena winja na pacha Javin to bende ibiro bedo kinyisa ni timing no to biro bedo right kata mano biro bedo kare. Karang'o e kinde ma bende wadong' mana gi thuolo matin to yiero maduong' biro bedo katimre e dwe mar 8. Javin, korka kore nikech in itelo ne rowere e county ma Uasin Gishu. Lalruok mar ODM gi UDA ni in inene yo machal nade sire koso? Sir to abro sire. To kapok asire, daher mar kono jo ODM ni gimomiyo jatend piny Kenya William Ruto noluongo jo baba ma jakom Raila Amolo Odinga mondo giwuo godo nikech the secret of this conversation is numbers. Raila ne en ng'ama pache ne ni malo kendo nonyalo luongi kata kidwaro MP baba ne nyalo koni ni we to in ikia gimomiyo iweyo in iweyo aweya to ka ang' iwuotho tilando ni baba nowacho. Mokwongo wachak gi gima timore ni lalruok ni ber to nyaka wayiere ni kata isom mana buge te mondik gi baba Raila Amolo Odinga misom milok nyadi 100 ok inyal bedo Raila. Bugego isom mi master page ka page ma in inarrate gi ka muma Raila to ok inyal bedo. Bed nonyuoli gi Raila Bed nusandoru gi Raila momaku higni te, ba Raila ok dibedi. Koro mano ema kele this conversation. Joluowa kendo jogwa madongo mane siasa nyaka ng'e ni gimomiyo jatend piny Kenya nowuoyo gi jo ODM en nikech jogo manie ODM ok gin. Iwinjo? Jok manie ODM emomiyo koro iluongowa tiwuoyo kodwa. To gin ka koro giwere gi jo ODM, joma nomiyo koro ODM en ODM. Nikech ODM secret mare en numbers. Idhi Pwani ibro yudo jo ODM. Idhi Ukambani ibro yudo jo ODM. Koro gima dwa timo kaka odwa en mokwongo wawere gi weche mag manyo jatend piny Kenya. Joma nie tich mondik gi jatend piny Kenya gin gi support jatend piny Kenya kabisa kendo koluong gi e tich to gitim tich. Lakini kogik sama koro odwa en odwa, baba ne wacho ni odwa en ot achiel. Odwa en ODM. Wariwre, wamany kura mondo kochopo kacha 2027 to kendo wabedi to wawuo. To adieri mar wach, kata jok ma koro go koko ka ma youth for youth gi. Koro ka koro dang' wawenegi ni ah bas youth for youth koro wamiyi ticket dhi chung president. Dhi winjo returning officer. Gin joma dhi winjo awinja returning officer ma kata ok wadhi delay. Koro gima onego watim, yudhe onego duok wigi piny mondo conversation ni otim. Yudhe wa mane ODM wigi ni malo, gikia gima gidwaro. An ok aluor mar wacho ni ng'ina ng'ama ahero sana madhi bedo governor mabiro Nairobi ka, Babu Owino. Babu Owino en ng'ama riek kendo governor to odhi bedo, mano to ok adagi. To oyier ane niya, ang'o modwaro mondo okonywa kaka vijende omiwa yot. Odwaro governor, to odwaro kingpin, to nyoro bochako odwaro party leader. Omiwa ne thuolo nikech wadwa donjo e conversation mondo wang'e ni kaka jo ODM ang'o ma wadhi bargain go. Koro konyalo yie mondo wamiye kingpin to wabro miye. Dong kingpin en juogi koso en E, juogi koro kingpin ing'e ni ok nyal miyi. But nikech for formality mondo wamore, wanyalo koni akona ni wuod wuora in kingpin mondo wayomb koth. Nikech ok inyal bedo niya in inenori ni in idwaro governor mani dwaro. Kichung' e mbele kamera, party leader Oburu bende idwa ni gwe oko. To kichung' e kamera to in be in e kingpin. Koro gima hinyowa ni wadwaro gik mang'eny to sa be tin. Ka nyicha Central Committee oluongo bura Mombasa, youth leader ma marwa ma wang'eyo mane omi secretary general, ma bende pingo Oburu no, Oburu nokoyiero Oburu nosiem gi luth. To en bende nosieme gi luth. To ok owinjre gi osiepe mane osieme gi luth ni, ma bende nosiem gi luth, ma be party leader ni. Kaka joma osiem gi luth, mokony korgi modew. To gibed piny, to gi harmonize ni adieri ma Nyasaye nosiemwa gi luth ji ariyo. Ok wawinjre uru mondo wawe purposes mag winjo returning officer gi. Wawuo uru mondo next time wayud kaka wanyalo tiyo. Kasto mogik, wawe uru wuondore ni party inyalo dhi mi gimoro. Jo UDA ok nyal kawo jo ODM ni ODM dhi ubed minister. Dhano ema nyaka yier. To kata mana party leader bende nowacho e kinde ma bende koro iwacho ni Linda Ground na gintiere e gwenge mag imbo mar piny Kenya. Nowacho ni landruok gi ka gitimo to ok gibi yie mar mondo migi peanuts nikech ODM e duond bura mawacho ni osedak aming'a. Dok nwaneno ka higani ne gi celebrate kata mana from higa mokalo ne gi celebrate 20 20 years years, yeah. e telo. Ahinya naparo kotenore gi mano kapok awinjo pach Solomon. Ineno ODM peanuts to ok wabi kawo. To To peanuts en ang'o? Peanuts en positions moko matindo tindo moko miluongo ni okonyo lewa, thu moko michuto go jonam ka. Koro gima timore ka, mondo miwa positions ma matter. Position ok bi mi jo party. Position ibro mi individual. Mano emomiyo ineno ka jogi gore ma ng'ani kodhi ka to gore ka. To gima adwa nyiso jogi, waweuru gore. Timne jopiny gimoro. Kumineno ka onge pi, dhi kete pi. To king'e ni jogo ok dwa Ruto, tiwach ni jothurwa pi ni President William Ruto emokelo. Mondo miwa easy time ka gikenek election kata ka koro ikelo president moneno jomobiro, to oneno. To kawache mogik, tang'ada ang'ada gi kanyo. Kik bende wuondru ni siasa ka wan gi gimoro miluongo ni organic crowd. Kata Raila bende ing'e ni ne onge organic crowd. Amolo Odinga, Amolo Odinga. Baba ne nigi joma ohere mo believe in him. MP Nairobi ka ohero baba. An an MP Nairobi ka ahero baba. En en Austin MP Nairobi ka ohero baba. To baba biro Nairobi ka. Mondo ang' approve ne baba ni an man gi teko Nairobi ka, nyaka kele joga moko gi bas, joga moko 4,000. Solo bende donjo gi joge 4,000. Oyoma wuod Atieno be dongo gi joge 4,000. Kwasekelo gi kang' awuoyo to gigo pa pamo. Koro in kang' ibiro inene TV tineno ni maka joge ba joge baba. Kasto nitiere organic followers koro mane riwore gi joka to baba pong'o pa pong'o ko baba. Koro wawe judge ng'ato ni ng'ato nigi sei nikech nodhi e pap to en gi jomoko abiriyo, ng'ato nigi jomoko auchiel. Nyaka wa accept ni we can mobilize people, bring them together and sell the agenda of ODM. Erokamano ahinya. Solomon ahinya na pachi kotenore kod lalruok mar ODM gi UDA. Lalruok mar ODM gi UDA an kaka jatend yudhe asapote. En gima onego otimre. But kaka jo ODM, sama wadhi lalore gi jogi, gi pachwa, waikore nang'o? Ok diang' wadhi lalore gi jo ODM, gi jo UDA pole, to jo, jok moko gin giyiecho party gi koni. Jok moko be dwa nomedre oriwre e party. Koro gima anya wacho, kapok wadhi lalore gi jo ODM, akwayo jotend party, structure mar party, chakre party leader, beduru piny gi vijende matindo gi. Vijende gi liet sana. To moko be wuoni gin yudhe to gin jo higni 40. Youth rumo higni 35. Koro gin be ok gin yudhe, gi masquerade tu. Gibed abeda mos, opang gi. Piny pok ondiek cham. Sharon sani, ka diang' idhi e chiro, to ng'ato okelo ondiek gi diel. Ji dhi pong'o kuma ondiek nitie. To at the end of the day, ok gidhi nyiewo ondiek. Ang' kisetieko neno ondiek, tidhi nyiewo diel idhi go dala. Koro gima dwa nyiso jok ma Ma koro ondiek gi diel dieke gi ma ma ging'ere, jogo ong'ere e party kanyo. Gineno ni gin gi organic people. Ma koro ODM nigi diek gi ondiegi. Ah ah. Nitie joma nenore e party mar ODM ka ni gin gi inya migi telo moro amora ma gidwaro. Ni gin ka gichung', gin ginya kawo king pin. Gin ka gichung', ginya bedo kiang'o. Koro gima temo nyisogi, maka euphoria, giterwa mos kaka yudhe. Wasupport uru party leader wa ma wan go ni mondo ne riwruok marwa. Kata ka wadhi e mesa, wanyiso jatend piny owacho ni wan to 2027 wan kodi. To CSS wadwa ni medwa. Wadwa nikech deputy moro to ka wawuondore ni wadhi, deputy to uongo. Nyaka kata bedo impeached. To mano osemuochnwa kaka joluo. Koro wawacho ni wadwaro CSS adi, timedo wa lemo adi. Mondo mi wamed bedo e sirikal ni. Sirikal mit Sharon. An nyaka nadonje Gini gini. osebile. Gini mit. Gini mit jothurwa kik wawe. Gini nyaka nadonje kata tinde aringo gi TX omit. Koro atemo nyiso jopiny ni gini ok wanya wuoge. Wabed abeda uru ei sirikal ni. To but ka wadhi e sirikal ni be wariwore. To in isemako lwet ji adi nikech kata mana Wendy gini Judy bende ne ka gidwaro Oyuka winjo sabni nena a mit. empower. Oyuka sabni a empower ma nyocha oluongo yudhe turi. Jatelo empower e. Ase empower youths mang'eny sana. Migori na empower youths, Kakamega na empower youths, Uasin Gishu na empower Ma youths. Jevin isirori gi weche weche Ah, mowacho. nyaka yiego kech nikech ing'e ni Koso okech osemiyi mit bilie ok moro. omiya mit bilie ing'e ni ng'ama omiyi platform Sharon monyisi ni bwana ka e kaka ipango piny Platform mane manomiyi? platform manomiya en mar kelo yudhe mondo okel ideas gi ing'e gima negowa Dong dagi youth for youth. Dong youth for youth youth for youth tadagi youth for youth ber ne wan joma tindo ma koka agi lakini youth manigi ofis Nairobi ka to en obro winjo awinja wecheni to ondiko andika piny ondiko piny nikech he has 1,000 young people to support koro lo imakri gi ng'ama tin mayako kech kama imakri gi ng'ama tin kama mondo wawuothuru kanya wawuothuru kanyakla lakini youth for youth ne joma nigi ofis Nairobi ka to ok ti Erokamano ahinya. Wendi kapok wakawo yo mar saa ang'wen in bende ahinya na pachi kotenore koda lalruok mar ODM gi UDA gi wach ma bende jowetewa osewacho ka Austin, Jevin kanyakla kod Solomon. Kapo nono ni isiro kata ikwedo. Wach ODM to liet lakini kachako wan kaka joluo wayie gi wach siro sirikal waol gi bedo e opposition awacho ni joluo nikech ang'e ni ODM is not equal to ODM to Luos Luos en gino wan oganda maduong' to bedo ni kumoro amora ma ji nitie kata in oko mar ODM wasiro ni wan wadwa tiyo gi sirikal waseneno gik ma sirikal ose wuon piny osekelo Nyanza kucho magi gik mane nwawinjo awinja waneno maka timo watimre timre kuonde moko to sani koro osebiro. Mano to point ma clear. Kata in e ODM kata ionge ODM, wadwa bedo e sirikal. Mano adier. Namba ariyo, gik mineno timore ODM kae, nikech Kenya kae, party leader e wuon cha, e chama. Baba e ODM, ne en e ODM. Kane uwinjo ga ni ODM, the ODM ne en baba to baba ne en to the other way round. Ineno. Koro emomiyo ineno ka sani koro kowuok kaka osebedo no ong'elo Orengo koro emineno ka koro gik moko chako wuok achiel achiel. Weche koro ng'eny iye kanyo nikech koro be makosa achiel mane ODM timo no gi prepare the next passing the baton ni. Gimoro miluongo ni passing the baton ni nokotimnwa. Omiyo wan koro owe joluo e lela. Omiyo sani koro ineno ka ng'ato ka ng'ato wan gi kingpin de Kennedy. Ng'ato ka ng'ato dwa bedo Nyaka kingpin. queen pin. Nyaka queen pin de wan godo. Ineno. Nikech nowewa nokwa prepare ni for uncertainty. Ineno. But ma gima dotim, de sani waonge shida mang'eny gi. Lakini korka wach mar kineno ka nitiere factions adier mane te adier nikech gimbe gineno ni ginya bedo ni gin e party lakini nafas gi kaka rowere mondo gimbe ok gin rowere adier joma tindo Ma dendgi tindo. Joma dendgi tindo koso jok ma nikech hikegi to gin rowere. Koro gidwaro ni gimbe mondo gibed e platform mondo owuo kodgi. Ineno ka koro sani issue osebedo bara ni ng'a dhi negotiate. To mae shida ma koro ya kuom wewa pap. Owewa e pap, owe joluo e pap nikech koro kane wan gi ng'at moro mane wang'iyo alafu koro ng'ano onge. Magi issues mineno koro sani timore, ineno ka ng'ato ka ng'ato koro odwa no owinj pache. To adieri makende mng'eni jopiny neno, gineno gik motimore. To adieri be en ni ODM kacha cha. Nitie kaka nitie rowere mar adier mane nigi leadership mane ok ne nyal chung' nikech issues ma internal issues. Waluongi ni internal nikech party no be niga ni gi issues gi. Ineno. Ng'ato kane nikech wan wang'iyo ga ni kobi to ting' badi. Tidhi. Tin idhi kata idhi kelo na maendeleo kata ok idhi timo. Idhi. Nikech kata sani kwa wacho adier, bedo ni wabede broad based ni. Counties te oko benefit. Nitie moko ma pod gin agina chien. Pod gin agina chien nikech the leadership gin moko mane oting' bede gi. To mae gima osehinyo Kenya, Nyanza kucho. Wan warito moseting'nwa bade, ok wanon ni ma be jatelo moromo madhi kelo maendeleo. Jok mane nigi ideas, moko ne ber to nigi ideas, nigi agenda. To nitie kaka ne gogi. Koro sani, an aneno niya, wan kaka joluo, wang' oyawre. Wang' oyawre ni sani koro wang'i jotelo ma gin sober, manya kelo maendeleo, nikech gima wadwaro en maendeleo. Wambe wadwa ni at least wabed e level moro ma wan e playground maber gi some counties. For far too long, wasebedo e position, wasego koko, oseng'ewa ni wan e jowit kidi, to wan e Kenya, wan e wang'ego koko, to wang'e bedo opposition. Sani kwa yudo nafas mar bedo e government, wa make sure ni wa maximize, nikech ikia ni bang' mae, ang'o mabo timore. An aneno ni joluo, for the sake of development, waromo, waluru kuma jatend piny ka dwa kelo maendeleo, waluru kuma maendeleo nitie. To wadhiuru gi leaders. Waweuru ng'iyo wach sijui ni ODM, sijui Linda Ground. An ok aelewa wach Linda Ground ni, lakini jatelo ming'eyo ni dhi kelo ni maendeleo through the government of the day. Mane miyiero, we ng'iyori ni, nikech sani ODM, baba osedhi oko. ODM was baba, gin anwaye ni ODM was baba and baba was ODM. Makoro ok yieri gi telo masani e ODM, ang'e ni wakawo yo matin. No, no, an aonge shida gi youth leader gi. Nikech ang'e ni iluonge ni youth leader, an aonge shida kode. Nikech either way, en e the only person mane nya feel gino as of now. Nikech de oonge. In fact, de koro lweny lich. Nikech koro joma nie level ma next party leadership, gin gi the same capacities, almost the same energy, same, almost everything same. Kanyo ma koro ywaruok ne dhi bedo, to division ne dhi bedo. And aneno ni Oburu, daktari, en sani is a uniting factor. Kamano. For the time being, until further notice. Erokamano. Koro sani, we obed kanyo, nikech en ema onyalo bedo kanyo for now. Erokamano ahinya. Ang'e nyakwar Mgajwang' dakika osekadho 1 tok saa 4. Judy kono iya iwuoyo matin, in bende wana winj pachi anena kaluwore koda lalruok mar ODM gi UDA. To bende weche mang'eny bende osewacho kaka yudhe bende duher ni lalruok mar UDA gi ODM. Ang'o ma mi maino? Duto te wabiro bedo kwa twaki nyakwar Mgajwang' e okang' mar 2. Aneno kanyo ote magu ma bende ioro. Med orogi, aneno thothu bende siro twak, moko bende kwedo. Abiro bedo kasomo otego lai mago mago te machuok 3 6 0 0. Mbui magwa mag oganda bende wabiro ni live. Mbui wa duto te wantiere Facebook, YouTube, Citizen Digital, kanyakla kod mbui mano mar X. Akaw yo matin, kik dhi mabor. Oko kae nitie chuo madongo dongo wuotho gi sime madongo dongo, right simu maduong', left simu maduong', to pong' gi pesa chien koni e wallet pesa opong'. Tiparo wiwa kae ni wuotho gi remote. Revisha ushinde. 500K can hit your MMF anytime. One bedroom apato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Tutabaki hapa duniani sisi. Be imanyo kit lamo mamulo chuny kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Ating'o bada abiro iri misango richo onge mo. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Geno sana kende to eto enoresi. Injili ngima, sabato ka sabato, saa 2 okinyi. Kik bai. Asante Yesu, asante Yesu, wewe ni mwema milele. Asante Yesu, Asante Yesu, asante Yesu. Dial *811*446# to get Asante Yesu as your skiza tune. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Mabiro cha, aneno mabiro cha, nyaber. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, time machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Duogi. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Nyakorom Gajwang' machiegni okang' mar 2 dakika en 6 tok saa 4 mar okinyi. Pod wadhi nyime gi thor wach marwa chal mar piny Kenya, weche motenore kod landruok e kind duond bura mano mar UDA kanyakla kod ODM. Paro mopogore opogore ma bende wasomo odiochieng' ma kawuono gi rowere ma bende wantiere godo ka. Ang'e ni un duto te kopogore gi Judy ema bende nuseloso kotenore kod kaka uneno landruok ma kama kapo nono nusire kata ooyo. Judith, thuolo en mari. Gima sani gima neno katimore e ODM ng'et ni mae chama maduong' ma bende ang'e ni oduong' mohewo kata chama mantiere ni ok rach niwach kanyo be kuma nachake kapok adhi e DAPK. Gima duong' ma ji laro kar kae en bedo gi power. Ng'ato dwa ni mondo an ema abed gi teko. Ineno ka joyudhe dhawo gi koni, youth at heart bende nigi kocha, and then wantiere gi wantie bende gi nyar Raila bende nitiere gi koni. At the end of the day, wadhawo gigi te to time ema wasudo. Sani wachati ni youths ok mi opportunity. E wantiere gi youths ma bende very vocal and very vibrant. ODM nigi opportunity mar support youth gi ama mar weyo ma ok gi support youth gi. For so many years wasebedo kwa ywak ni wantiere gi 70% of youths, of which the youths manyalo vote and more than 50% of youths. Mago youths ma gin above 18. To always watch at ni, oh, waonge gi young mind in this political setup, waonge gi young mind ma nyalo bedo party leaders, waonge gi young mind minyalo mi positions madongo, waonge gi young mind. Wan gi young minds matin kar kae e ODM. To ODM ema dhi nyisowa ka adier adieri wanyalo support young minds gi. Cause ka waneno young minds so bende wachako wacho ni young minds gi ok oromo. Ere chieng' ma giboromo, iwacho ni young mind ni ok oromo, to in piny koni bende ichako iduogo idhawo ni onge youth mineno, onge youth mimiyo opportunity. In owuon ok idwa miyo youth opportunity. Nyoro waneno ka youths mang'eny ahinya gibedo gimiyo pressure meeting. Imiyo pressure meeting niwach igoyo youth wadu ma bende iduogo kendo ichako idwa wacho ni ibede kaka in youth in bende idwaro opportunity. Achiel kuom gi ne en Solomon. Koro in idhawo youth wadu. Kamine ni dhawo youth igoyo youth wadu ni kamibede ni in bende iwacho ni dwaro opportunity matiende ni in bende ka udhi miyo opportunity kendo youth moro kendo dhi chako goyi. Cause at the end of the day wawe wuondre ni wang'eyo gimoro amora. Wakia to wapuonjre ng'eyo. Koro kaka ineno kaka ODM kaka ineno gidhawo mos gidhawo mos ni. Kata at the end of the day virtues mar leader ukiona your leadership mi a lot of conflict. Conflict ka ni conflict ka at the end of the day we need the unity. Unity mwadwaro no Oburu kaka wise man onego bed ni obedo piny to ng'iyo niya ere unity mwabo kelo e ODM kar kae, ere unity mwabo kelo mondo rowere gi bende oyud opportunity. Kata iwinjo kowacho kar kae ni wabe onego bed ni wan gi pokwa kaka joluo onego bed ni wan gi pokwa kar Raila mondo mi noyud pok gi dong nokawe mokete jela ka en youth. Noyudo opportunity as a youth moketo nyaka party ne as a youth. Ka waduogo kar kae wawayo ni no Babu Owino bende temo kawo the footsteps mane neno ka nosetimore ndalo yudhe machon kande ka. To wan wachung' kendo wawacho ni Babu Owino ok nyal bedo youth. Ineno? Babu Owino ok nyal bedo party leader, Babu Owino ok nyal bedo governor, odwaro gik mang'eny. At the end of the day ok inyal bedo party leader tionge gi source mar leadership on the other side. Matiende ni konyalo bedo ni onyalo bedo governor Nairobi. Matiende ni bende onyalo bedo kata ginene party leader. Kik ubi ugoya jo ODM. An awacho awacha mana ma e wiya. To kendo kwadwa wachako waduogo wang'iyo kae. Wadwa ni mondo youths obi. Nwaneno Gen Z kaka noneg mang'eny. Gen Z noneg e ndara. Kasmuel ne en achiel kuom jok mana ne ringo ka puonjo ka timo practice mar ringo e ndach Nairobi ka donjo koni to wuok koni to donjo gi kocha cha. Ere kaka onyalo duogo to chako bedo piny to nyiso ati ni oh in ionge bara an antiere ndara. Value ne mar bedo e ndara ok wane. Because at the end of the day ne giywak wadwaro young people in that front. En ema namba achiel kendo chako duogo bedo ogoyo Sifuna. Another young person. Ineno? Koro it's like we really don't know kama wan wadhiye. Waonge gi lony mar wiwa obedo bloated e gimoro achiel. Ne wach wadwa ni mondo wadhaw gi ng'ani, wadwa ni mondo wang'i ni ng'ani ok nyal timo. At the end of the day gima adwaro nyiso youths mag ODM kata ok udwargi lakini useneno ber ma gitimo kuonde ma gitimo. Kwachako kwano achiel kachiel neno dongruok ma Babu Owino osetimo ka en MP, gineno dongruok mar jok madongo gi mosetimo ka gin kuma gintiere no. Babu Owino osetimo ng'enyne. Ndalo gi te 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 wasebedo gi jogi ka nitiere politics. To bende ka gintiere parliament, Sony Sugar dong nolor. Oh, Cotton nwantiere godo dong South Nyanza dong nolor. Kwang'iyo kendo nam wan nitiere gi rech mamit nyowuoyo maonge ng'ama nitiere gi rech mamit kaka wantiere gi rech mamit no. E company madhi process gini ni kure. Jogi osebedo e sirikal ndalo gi duto. Ndalo gi duto. Ero Mbadi nyiso ati ni entiere finance. Aya ero intiere finance. Ang'o ma wayudo? Isebedo nyaka MP. Jogi osebedo kar ka for so many years. Kata kodwaro wisdom monego bed ni gibedo godo. To jok mineno mosebedo kar kae ma ineno tindo gi mabed temo ni it takes so long for one to end up being in that position ma time ne mar bedo youth kalo eko bedo e position mineno intiere godo ni. So let us deal with the current situation. Atuta ok wabi dok chien to chati ni youth marwa chopo e 35 alafu kiseng'eyo ni isechopo isekalo 35 wuog oko. Kata nayudo opportunity mondo mar mondo mi achak wuo kanyono 30s. Matine ni an koro sani adhi wacho ati ni antiere youth lakini youth the bigger chunk of my youth nobedo denied. Ineno? Koro this is the thing that let us see ng'at mong'eyo tich muneno tije maber chande cha matin no let us support him. Wawe keto lony mang'eny mani oh in ikia ng'ani dwaro gimoro amora en otin waketuru wise man. At the end of the day wise man bende ne tin. To wisdom wa learn from experience. Erokamano ahinya. Gi sani koro ing'e ni lalruok koro en chenro ma bende okayo. Koro lalruok koro sani ok nyal geng'e nikech en puoth ma bende koro jo ODM bende nosemiyo Dr. Oburu Oginga. Koro kaka rowere, akia ni en ang'o muneno ni omi maino e lalruok e kind ODM kanyakla kod UDA nikech Austin motelo nisewacho kanyo ni timing mar lalruok ni ok ine ka ber. Akia ni when is the right timing? Lalruok ma kama sa mare kara onego bed ni nobedo karang'o kose en gimoro mane ok idwa mar mondo mi otimre kanyakla kod gik monego bed ni imiyo maino e kinde ma koro gidhi e mesa. Erokamano ahinya Sharon. Ing'e niya, lalruok mar ODM gi UDA en gima pod ok oriere ahinya nikech king'iyo UDA achiel achiel ma bende wadwa lalruok go ni UDA ni ema Eliud Owalo noaye. Eliud Owalo noa e ofis mar rais. Eliud Owalo sani osewacho nochung' kom mar ker. Ojaluo. Temo nyiso ang'o? Koro dang' wabed ni ing'e ni nitie samoro minyalo bet ga kamoro ming'i mi gimoro minon maber tifwenyo ni Owalo ni ne en ja UDA. Owuok sani ni koro biro independent odwa chung' ang'o? Odwa chung' kaka presidential candidate. Ang'o ma gitemo nyisowa? Gitemo nyisowa ni gitemo ei kaluowa ka gitemo chocho ODM wa ni kose. Mano e gima jo ODM onego kuong ong'i mondi. Ema nawacho ni collective dialogue ok selective dialogue. Gin gitimo selective dialogue gi jok matin. Collective dialogue ni wadwaro ji te from grassroots level ji owach ni gidwaro ang'o. Emomiyo thoth ojende ne wacho ni gidwaro gima miluongo ni NDC. Ok nowacho ni wadwa ni NDC no bi mapiyo but before wadhi e consultations moro amora gi UDA ne ber ahinya ka nitimo NDC mondi mwang'e ni ah to party wa chal mare chalo nade be wa lose ground nikech jood bura moko osewacho ni ok gidhi chung' gi ODM bende nitie moko ma pod ok dhi chung' gi ODM kose ing'e ni wanyalo bet ni wathirore mbele kucho to kare chien ka kethore ma kare waonge thochwa ma ko ng'ado ngas to walwar piny matek kabisa ok wadwa ni walwar e yo machalo kamano koro UDA mwadil go ni akia ni dang' aluonge nang'o en gimoro ma ok inyal describe bende nikech gin Kaka gin gisewacho ni giseromo, tineno ka gin very structured. An pok awinjo koko e UDA gi sani. To koko nitiere ang'o? Nitiere ei ODM. Ma nyiso ni nitiere disconnection moro mantiere kamoro kanyo monego bed ni wabet piny to wang'iyo ni waloso nang'o. Jogo eko mikeyogo, miriembogo. Ing'e ni kata iwacho, ero owach ni nitie jok madwaro king pin, queen, kata bedo queen pin bende ok rach nikech joma mine bende nyalo. Gima dichuo nyalo timo iwacho ni ng'ama dhako miyo bende nyalo timo. Wanyalo bet gi queen pin mwachak wabed gi king pin. Giriwre ariwa tek ni wan gi that unity. Kata youth pin. Youth pin bende nyalo bedo. Gimoro amora. Wanyalo bedo gi all these structures nyalo bedo te ei party ka. To gimoro achiel mwaketo en niya, Oburu Odinga e ang'owa e party leader. Pok wadagi bende ng'ama osetamore onge. Maybe inyalo yudo ni samoro koluong kata NDC no, Oburu kochung' party leader to chung' gi jomoko, pod onyalo yombogi. But wadwa ni gigo obed e lela kamano, gimoro amora mwatimo, gimoro amora ma party timo, obed e lela. To wamiye jok moko mabe nyalo, wawinjo ni jok moko... To koro twak ni, lalruok ma bende koro dhi nyime ni, idwaro mar mondo mi ang'o mo omi maino kaka rawera? Kaka rawera, en agenda number 4. Mane nitie 10 point agenda. Mar mondo mi youth representation, kasto bende gi compensation mar jogo eko mano timo ang'o? Mano lalo ngima gi. Lalo ngima ok yot. Nitie families ma pod winjo lit kuom lalo jogi mane gilalo kindego eko mar mag ng'anyo. To youth representation ni bende ok wanene. Waneno representation gi youth at heart. But representation gi youth in mind, gi youth in body, gi youth in age, onge. Mano e gima watemo timo, watemo wacho ni mondo otimre nade? Mondo okel, mondo wayude osiepna ma Jevin ka. Kobet ni en ang'owa, en UD, en ODM, youth pin mang'owa, ma Uasin Gishu, nyalo bedo maber kabisa. Mano kendo koro party yaro bade. But kwatemo riyore ariya ni koro wan UDA ni mose, ing'e ni inyalo muonywa kata, wakia gima wadil go. UDA chalo ang'owa, chalo glucosuria, chalo bel siguth. En gima ikia no chal nade, ikia ni tunge ni kanye, tikia ni iwe ni kanye, tikia no chamo nade. Dipo ka dang' waneno gima notim ne jalup ker manokalo, kwarokni. Koro kik warokni ahinya nikech nwawacho ni onego wabed gi conversation gi like-minded parties. Ok gi UDA kende. Ageno ni samoro jodap ke be samoro dwaro riwore gi ODM. Parties moko Safina matindo tindo mantiere kae nowach ni gin parties mothecho. Party mothecho go be samoro dwaro biro ang'o ei ODM. To kwarokni wan ema wadhi e UDA, inyalo muonywa kaka nomuony ANC kendo chak waringre walarore gi doho, chak wamanyre gi lawyers ni Otiende Amolo gini koka biro ne dwa reso ODM. Ma bende ne wan ga wan e lwetwa to ne wanyalo loso. To bende ng'at achiel ma bende adwaro ni ji otem medo consult en Mama Aida Odinga. Mama Aida Odinga osebet ei party ni. Ok osebedo loud, but osebet mama ma tayo ji. Walalo baba, mama nitie. Ang'o ma mono wa consult mama bende gik mwatimogi mondo mi party odhin kanyachiel. Koso ji koro dwa disregard ni mama ok en wuon party bende modong' mantiere. Erokamano ahinya. Javen, awinjo na pachi bende kotenre kode gik manego bed ni imiyo maino e lalruok ma kamae. Koro gik monego bed ni wamiyo center focus en mana gik ma benefit. Ing'e ni gima hinyowa mokwongo, gima dwa miyowa maino kapok akoni, gima hinyowa ni yudhe dwa gik moko te. Iwinjo? Iyudo ka an kaka Oyo adwaro be party leader, to an kaka Oyo secretary general moro badwaro, mainstream kanyo bende adwa nachak apange joga moro. The very moment mwaweyo gimoro ni wadwa privatize ODM, mane kaka party ni dhi dongo. Koro an kwayo mara mokwongo en ni gima asebedo kalando kendo injili masani adwa lando, onge ng'ama nyalo bedo Raila. Adwa ni ubed piny, jo ODM obed piny mondo accept mokwongo. Mane mkutano monego wakwong wabed go mokwongo. Wabed uru piny to wachamuru muma mwayiere ni onge ng'ama nyalo bedo Raila. Kata notweyi kode, ma in manochwadi kode, manoweni familia ne, ok inyal bedo Raila. Ka waseyiere ni onge ng'ama nyalo bedo Raila, this competition is going to end. Competition mar ng'ane dwa temo prove ni en monyalo behave kaka baba. It's going to end. From there, waluong yudhe. Kenya, ODM duong'. Kendo ODM nigi ji mang'eny across Kenya ka. Waluong manigi positions, kaka nyicha waneno ka Simbarati temo timo cha. Ibi Uasin Gishu, irom gi UD, irom gi ODM. League tema kanyo owuogo. Ichak idhi e county moro. Wachal joma time public participation. To gima majority mag jogwa mar ODM dwaro, ema mondo wadhi wadhi watim. Koro gik madwa no mi teko in regard to 10 point agenda. Mokwongo en eradicating corruption. I think it's agenda number 5. Eradicating corruption. To mugi, madwaro no mi maino kabisa makata baba noneno nonego bed ni imiyo power, emomiyo nokete kacha, en youth involvement. Hapa ni baba be nose notice ni ng'eny mar youth ok o involve. To baba ne tiyo gi criteria moro mar involve the young people. Baba ne neno how active you are. Oneno na adiera ng'ani is focused to this agenda. To involve. Mano e gima nokelo Fikirini Jacobs Kahindi e limelight ma sani koro en PS mar Youth and Creative Economy. Baba noyude e rally moro kogone baba matek e cho Mombasa kucho. Te mane gibedo osiepe ma baba oneno efforts ne mokelo. Koro aywak ne jogwa kotelne gi party leader marwa Oburu Odinga. Kotelne gi chair mar party marwa Gladys Nyasuna Wanga and the rest of the chairs mantiere kacha mar party mar ODM. Wakawe uru kijana moro. Ok ochuno ni nyaka obed e limelight, nobed ni ng'ama oseng'ere, ni ng'ama dwaro gimoro emimiyo. To wakawe kijana moro muneno ka keto efforts, ma en be en gi political interest, odwaro mana platform moro matin mondo obed uplifted. Mondo at least kuonde modhiegi, ok wane anea joma young at heart te. Wane youth leader moro be kobiro e Linda ground kanyo. Ok youth leader, ing'e ni siasa be opogore Sharon. Wan gi political strategists. Ng'ama en ok onyal wuoyo e mbele ji, lakini onyalo pangi kaka idhi wuoyo e mbele kucho. Kasto nitiere ng'ama en kosepangi to odhi owacho gi, odhi owacho gigo. Koro iyudo ka jomo sideline themselves gin joma nie political limelight. Kendo gin gi different positions. Pod gimbe gidwaro mana interest gi. Wigi wil ni nitiere other youths mar on the ground monego bende omi platform mondo otim di discussions gi. Koro an agenda madwa ni wafocuse en kaka vijende matindo. Kendo I'm happy ODM is doing it. Sani by elections manotim ni dong joma no win tene gin ojende. Dong mano to koro nyiso ni ODM is on the right track. Koro ojende mane sayore tie party malich ka ywak magini gi ywak malich gi. Sani nosemigi positions. Gi dakika matin modong' ni to ok wanegie ka gin the people mar on the forefront mar making sure ni kaka fresh bloods mokel gibiro together kendo gikawo yudhe moko gimako mondo bende giket mbele kucho mondo ne ni ODM do dongore. Kae to ema wadhi bede. ODM nyaka bedi ni ok owuo gi UDA kende. Wabede gi conversation gi Safina Party. Wabede gi conversation Ne gi giwacho the ni other ok party. ochuno nyaka UDA kende, like-minded parties. Like-minded parties. To gima negowa gi like-minded parties gi, jo ODM ose test power. Kendo ging'eyo kaka power chal. Koro ka gibiro wuoyo kodi, to giwinjo kipingo William Samoei Otieno Ruto, to kanyo to kidogo wadhi weyi. Erokamano ahinya. Eh, Kaka wadhi miwuok weyi. e gotieno no, kata kamano en Samuel. Erokamano ahinya Solomon. Akende korka kori kaka rawera, in ineno nade? Ma in omiyo ang'o e lalruok mar UDA gi ODM? Lalruok mar UDA gi ODM ni, agombo ni kaka jo ODM, kik wang'i ni ka wadhi e lalruok, wakwecho mana kaka joluo. ODM ni en party maduong'. En party moting'o jo Wajir, jo North Eastern, en party moting'o jo Coast, en party man gi jo Western. En party man nyaka Central ka, to en party man nyaka Kiambu Eastern. Koro ere kaka ka wadhi e negotiation, wabede ni waparo jok moko be. Kik ka waparore kendwa kaka joluo ni wan ema wasubmit ni wadwaro gik moko mabeyo, to idhi muony party ni. Party ni dhi bedo party mar jodala. Koro ere kaka seche ma jogi dhi e negotiation table, gilose a broader nini agendas manyalo konyo e community te mar ODM. Nikech baba kata ka ning'iyo CSS ka nimiyo ji lemo mar telo bang' Gen Z protest, nomi nyaka jo Western, nomi jo nomi mama ma mama Saicha. Koro CS, koro ineno ka waparo noparo ji te. Koro jotendwa masani gi mano challenge ma gin go. Kik wapar apara ni ka wachungo to en ODM onge ringo madala cha. En ODM onge ringo mar jo Kenya duto gi johera ODM te. Koro yudhe nafas to ok dhi miu, udhi kawogi. Onge gima idhi miwa ka wabet piny. Nyaka wachung' malo, wajiskuma, wakwa interviews e Ramogi TV ka wago koko, wadwaro chances go. But ka wadak e ot, Twitter, WhatsApp, nachung' alidhora gi nyapichana moro, agoyo a post kacha cha ni an adwa chung'. Ok dhi miwa gigi. Oyo noseseyo yudhe ni siling 22,000 mar nyota gidwa chungo dem. Idwa chungo MC. Inyalo manya manya piny. Imanyo go piny. Koro wan kaka yudhe gini ok dhi miwa. Gini idhi ma miwa ka wa support joma dongo ka to wan be wang'e gima dwaro wadwaro. Na asebet gi jok moko mohero Raila. Giwacho ni Raila ne wacho ni kidwa gimoro ket interest ni e toki. Wuondri ni ihero gima idwaro no, gima jok moko dwaro. Moto koro ka seche ma koro i pounds ma interest ni biro. Sani ing'e ni ji te ok dwar ng'at moro madwaro kingpin gi gimoro amora cha. Nikech osebagore. But waketuru interest wa e tokwa ka wang'e ni pod watindo. Gigo wabiro yudo at the best age. Ka be koro wan mature, wan gi wisdom enough to rule. Sani to wadhi wang'o party. Gicha komiwa to wadhi wang'o, wadhi kata use ne Safina. Koro yudhe gini gini wang'eyo beduru abeda mos moto wadhi mbele. Kadwa duoko kendo gimoro ka Sharon. E telo manomiwa matin ni gi CSS mosemiwa matin ni kaka jokaluo wasewinje maber. Ka wachako gi Wandai stima, last mile electricity itimo ma kata dipo kuome nyoche kokodhi gi Wandai Karachuonyo odhi rwako stima. Koro gini okonyowa. Counties telo ni osekonyo. Nyaka Siaya ma development onge, tinde owich nyaka roundabout. Koro gik moko timore. King'iyo king'iyo nderni migero agera, nderni migero agera Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu, developments itimo. Kata ka wariwe ga jawa kamano, but development to dhi mbele e ground as we speak. Kata kawuono John Mbadi ni launch ndara Suba South. Kendo igero kacha ndara ma nyangafu ma jo Chinese dwa payo ma sani jo Sindo dwa connect nyaka gi, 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 gi jondhiwa. Koro mago yawo business opportunities, wawinjo mit mar telo ni ka wan e ground. Aya, gima kendo adwa chako wacho, jotendwa ma wajumbe gi, waweuru piem gi jok moseyier e cabinet positions. Waweuru gore kodgi. Emomiyo jokabila moko gi lowa. Ka ng'atgi ni kacha, to giherore mondo gi lobby for resources. Koro ka Mbadi for example en CS Finance, to ng'ato kaka Koroli Omondi en MP. En Mbadi omako gore go tung' mosu, to kata gima ogore ne gi Mbadi an akia. Kata gima gilaro akia. Dhako moro ma be Mbadi osemayi onge. Mbadi ng'ama nigi chiege gi nyithindo. Koro en gima onego otim, oyuore mos. Mondo Ibedo mos, okonye. Ibedo tikonyo jodalau. In koro idhi kucho jatelo, skuma na proposal. Jatelo, budget mar mar CDF cha, meda milion moko 40. Kiang'o ni, meda gimoro ka. Kidhi ka Wandai, baba, sitima onge Karachuonyo ka, kelna sitima. Koro wabeduru joma ohero to support jok man malo. Emomiyo an ok anyal pingo ng'at mane telo. Asapoti, nikech ka sapoti, e koka development nyabiro. Pesa boluoro koko. Ng'e, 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 ma wadwa goyo ni, oh, an ok adhi chung' gi ODM. Kok idhi chung' gi ODM, anyalo kata chung' gi ODM, makaw mojombe, ma Suba South. To ng'ama dhi tama be onge. Koro wabeduru abeda jok ma ji support kaka youth. To UDA be, kik wajifunga to UDA. Onjelo ni ng'a riek. Onjelo jagoto ok en ng'ama hivi hivi. Wabeduru gi rais ka wang'iye maber. Kata jodap Kenya gi, wanya rwako gi uru, gine Judy ne. ni ka, samoro biro bedo konyisowa chenro mar Dap tin, wanya kele e tokwa ka, wadhi go kode negotiation table kaka numbers. Politics is all about numbers. If you don't have numbers, you are going nowhere. That's why Raila ne ji oluoro, nikech Raila ne nigi oganda maluwo aluwa bang'e. Raila ng'ama nok nyal kat make piny ka. Koro sani kaka jo ODM, kata ka walinda ground, walinda uru ground wane ka wamanyo numbers. Wamiuru ok wanga gini, wa support gi, but gibed piny gi ti, gimiwa pesa no, wadhi walinda go ground. Wan ema wang'eyo gima timore. Erokamano ahinya. Ang'e nadaka yo matin mar mondo mi kik wanang'adi wendi ka iloso e kinde ma bende in bende awinjo pachi kotenore kod lalruok gi gigo eko manego bed ni imiyo maino. Asema ni moko kuom ote mana mapiyo piyo. Achak gi lai marwa mar ote machuok. Thoth oganda mor kaka otwak. Nitiere jago manyisa, mano Thomas Ochola. Iwacho ni Sharon Jowago loso maber kabisa. Ka ginyalo bedo kanyakla, dibed maber. Iwacho ni, kane kanyakla mane to Javin Oyo nosetagi Youth for Youth cha. Nitiere Nelson Ouko kawuok Migori, in bende ichiwo paro kanyo. Ka bende iwacho ni tend ODM ber. Ka bende iwacho ni jo ODM oti mana kanyakla. Aya. Nitiere jal ma bende wacho ni asemana mar Fredrick Osuru wacho ni yaore Sharon mos na rowere e studio ayie kodgi kaka gitwak kendo chir ma gintiere godo. Intiere koda penjo adek. Achiel, kaluwore kaka ODM en chama maduong', kapo ni gin gi conditions e twak gi UDA. Ber ka gibedo gi conditions. Mano penjo mabedo wacho na penju kapo nono ne usiro dwaro mano mar twak gi conditions ma samoro ODM nyalo bedo ni dhi keto kanyo. Jagoro Sifuna ne okwedo ni ok obi siro winjruok moro amora e kind ODM gi UDA, to kendo ok obi keto koke e winjruok mar siro mano migosi Ruto e higa mar 2027. Gin kaka rowere, okang' mane ma chama nyalo kawo gi Sifuna? Mano ote ma bende ubiro bedo kudwoko kanyo. Mar adek, iwacho ni kaluwore kaka ODM en chama maduong' e pacho ka, kapo ni giwinjore, kapo ni uyie ni mar mondo mi osir Dr. William Ruto e higa mar 2027, to bende ber ka ODM imiyo lemo mar jalup ker. Nikech kura iwacho ni mar got Kenya to osebarore. Oluwo twak ka entiere Dandora Phase 2. Adwaro mar mondo mi akaw yweyo matin nyaka Ronga Jwang'. Kwaduogo bende aparo ni Wendy in ma wanachak kodi ke ma inyalo duoko kanyakla kod pachi kotenre kod lalruok gigo ek monego bed ni imiyo maina. Ka yweyo matin kik dhi mabor. Ote ng'eny nu. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial star 811 star 500 hash to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Duto te ka un usiyie gi wachno, to an ok abi bet kae kinyuome, to kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka, an kamoro achiel kode, to joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti, sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo, kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Some people think love needs to be extravagant, planned to perfection, on display. But sometimes love is simply choosing to experience the world together. It's discovering new colors side by side, walking hand in hand where the ocean glows, sharing quiet smiles in moments that don't need words. In Mauritius, explore together. From the vibrant beauty of the Valley of Colors to the crystal shores of Ilosef, experiences designed to be felt, not rushed. Enjoy 4 unforgettable nights in Mauritius from just $3,550 US per couple. Because love isn't about where you go, it's about who you share the journey with. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel kod ajawa maliet pa kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Nyakorongo Jwang' wadong' gi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek twak ma kama waduogo e okang' mano mar adek. Nyakorongo Jwang' chenro en mar mbaka oromo mantiere gi rowere kama bende walalore godo kaluwore koda chal mar piny Kenya, kaka piny Kenya ringo, kaka duond buche kweth mopogore opogore bende ringo e pacho ka. Kapok aketho sa, Aparo ni Wendi arwaki kama nwachope cha kapok wadhi kapok wakawo yo matin. Asewinjo kaka owetega osewuoyo to niwuoyo about wach monego wami mbi sana, wach mar 10 point agenda. 10 point agenda ni king'iye maber gin weche 10, ok gin weche manyien. Gin weche ma ng'eny gi osire constitution, osire katiba. Matiende ni ka wan jomoko manyalo bedo strict gi katiba to de waonge gi issues ma pod wachako wagolo moko e katiba to wakete into 10 point agenda. 6 kuom wechegi ng'eny gi gin moko ma other institutions be gin e jok manyalo tiye wechego. For example, wach mar corruption. Adieri en ni wan gi institutions, wan gi ECCA, institutions moket tenge monego bed ni deal gi wachni. To kwang'iyo gima onego bed ni koro watimo en kaka watego institutions go mondo giti tijgi. To gima adwa wacho kendo kiweyo wach corruption, wan gi wach mar youth representation ma mano wasewuoyo ga nyaka yare chon. Wasewuoyo ga ni onego wabed gi yudhe to ok waketgi aketa kanyo mondo gigo picha mondo ji one ni wan gi yudhe, but wawinjo gi to wamiyogi nafas gimbe giwuo to wa take seriously gik ma gimbe gi contribute. Wan gi wach mar inclusivity ma mano wach manie article 27 mar katiba. Matiende ni magi ok gik manyien. Maybe gima nobiro manyien wach mar compensation nikech macha to koro ndalo kano wan gi wach polise mane wan gi Gen Z mane onegi e riots ka. Koro mano to ne nyien at that time. But king'iyo ng'eny wechegi ka wan jomoko manyalo luwo katiba maber to gin weche monego bed ni wang'iyo maber. Alafu wan gi gima dwa wuoye. Kopo ni wamiuru nafas mondo sirikal oti. Wadwa to wuoye wach jowa manomi omi ministries wamigi nafas mondo giti. To kata malo kucho wan gi jomoko moketo ni president kadwa timo kama, the moment molande alanda ni wapinge. Owacho ni wadwa timo ma, wapingo. Wamiuru nafas mondo president oti. En be en gi agenda ne, en gi plan ne. Sani ang'e ni ji wuoyo wach mar Singapore sijui nini ni owuoyo awuoya. Waketu ritwa kosenyisowa to wang'i ane ni plan no opango time nang'o. Kosenyisowa ni opango time nang'o, waweuru mondo William Ruto oti. Nikech mane kaka wanyalo, nikech ang'e ni agenda gegi gin agenda maber. King'iyo wach housing ni nogoye marom nade. To sani jok mokonyore go dong ma en agenda ma ka rowere nyaka opportunity ni. Ibo yudo ka gichako bedo gi assets at a young age. Kin rawere tinyalo ing'iyo gini matut. Ma is a good deal. Maybe koro gima watim wawe keto ka in gi issues gi gimoro ka serikal owacho to gather evidence titere institutions mawacho ni koro wadwa ni gibed strengthened mondo ang' sama ang' itero evidence to nitie gimitime. To jopiny be wadwa neno results mar cases madhi e institutions gi. Koro mano e gima anyalo wacho mondo koro kik wabed ni watiyo tich mar pingo. Wan watiyo ma tich pingo left, right and center. Tapa ni wan kaka wan Joramogi wasepingo mang'eny, wang' ni kaka wasebilo serikal koro watulia, waweuru mondo jok manomi tich mondo oti gi matin mwaneno kosetim go chon ne waonge godo. We can only do better but ok pingo jowa man gi mosemi powers go mondo giti ne jopiny. Mano ema anyalo wacho. Erokamano ahinya. Ang'e ni nitiere moko kuom ote ma bende nitiere ka e kind thuolo mar dakika matin e dakika 20 ma bende wantiere godo ni aparo ni waduoke gi donge. Judy, nitiere penjo ma bende Frederick Osuru maneno wa ka intiere gwenge mag Dandora nopenjo. Conditions bende nyaka keti e ODM ka gidhi twak kod jo ODM oket conditions ka gidhi twak kod UDA, mano achiel kuom penjo ma bende nopenjo ma bende aparo nyalo duoko e kind mamoko. Yeah, condition nyaka gibed godo. Ok inyal bedo ni dhi e od ng'ato to ini ionge gi agenda mar mondo ma idhi timo e od ng'ano. Koro nyaka gibed gi condition ma ya wabiro kar kae wan gi ma to joodno bende nyiso ni wabe wantiere kar kae wabe wan gi ma to mondo be jo ODM otem ng'iyo ni ma wadhi yudo e odni be en gima dhi morowa to dhi moro jogwa to dhi moro bende oganda. Newach ODM ODM duong' to baba bende kata ka nineno ka nochiwo cabinets kande ka ineno nokochiwo dhok achiel, nokochiwo Joramogi kende, nokochiwo Joluo kende, no make sure ni o balance gini. At the end of the day nyaka bende gibede gibed gi ging'e youth leader at heart onego bed ni ong'iyo ni kata ka wadhi kar kacha cha wadhi kar kacha cha nade, ok wadhi adhiya mana ka Joluo ama ok wadhi adhiya kaka youth at heart, wadhi niwach wan gi oganda maduong' maluwo bang'wa. Koro mano nyaka bed nyaka gibed gi condition gi niwach mano be miya aduoga paro ang'o momiyo ne gigoyo Wamunyoro ni kane Wamunyoro cha tini en bende nyaka obed gi shares ge. At the end of the day ng'ato ka ng'ato kwayo ga shares ge. To mae in gik machandowa kaka oganda ni ka gimoro ok bernwa to wagoyo ng'ato, to ka gimoro bernwa to wapako ng'ani. Ng'ato ka ng'ato nigi condition mar, mar, mar reason ne ma omiyo odhi e another coalition, nyaka obed gi condition mare. En kendo no, ne aparo gima ne wawacho, pod asisitiza ka wantiere gi ng'ama tin manyalo yudo cheo ma be useneno ni ma ng'ama tiyo maber, miyeuru chance. Weuru wach ni ma pod tin orit mondi oboyudo. Miyeuru chance. Sani e ng'ani ginero gisebedo gi party leader. Ni sawa, gibeda beda gi party leader gino. But wach mar ni koro sani ugoyo ng'ani, baba kane dhi nowacho kende e dhoge ni Sifuna emong'eyo weche mag coalition, weche mag ODM. This is the high time mar mondo wane ni Oburu dhi kawo hatua mane. Odhi kawo hatua mar kire oko koso odhi kawo hatua mar nyise ni oya, ang'e ni intiere gi teko ni monyalo tiyo kode kamae. Because at the end of the day, a leader en ng'ama kelowa kanyakla, ok ng'ama gweyowa oko. Koro jok mineno ka go koko oko ni o Sifuna gweuru oko timuru kama. Onge ng'at monego bed ni ODM lose sani. Onego bed ni gikawo ji te to giketo kamoro achiel. Mane gima waluongo ni leadership onego bed ni ya kuom ODM. To ka gijot ni gin e the biggest party in the entire Limpopo, onego bed ni ginyisowa kata wan wan jo DAP no wantiere gi matin mane timore e party kar kacha cha. To bed nwaloso. Nokwa biro e pap, nokwa dhawo e pap, nokwa timo gi, ne waloso. Mano e kaka onego bed ni party tiyo. Ok ugoru ni uchako goyo ng'ani, ni uchako dhawo ng'ani, uchako yanyo ng'ani. Ng'iuru kaka unyalo biro kanyakla, to unyalo loso niwach nitie ng'at ma nigi mbi oko kar kacha cha, nitie ng'at ma nigi paro iye kar kae, nitie ng'at ma bende nigi lony gi dongruok e iye kar kae. To magi te kukawo to uketo kamoro achiel, nitie kama wadhiye. Erokamano ahinya. Adwaro mar mondo mi asom moko kuom ote mantiere ka. Gi sani koro ng'at maloso, abiro bedo kachako kodi Austin. Inyalo duoko moko kuom ote ma bende jopiny osebedo ka oro gi pachi mogik, nikech aneno ka wadong' gi dakika matin. Achako na gi paro ma bende ichwalo kanyo kod naneno paro moro ka ma bende ichwalo kod Newton Onjes. Iwacho ni twak midwa tim e kind ODM gi UDA en gima nyalo wacho ni en rokni. Wan kaka jo-Nyanza watimuru dongruok mar kelo kemni kaluo to ok miwa kombe kaka mago mag CS. Ka bende wacho ni mago gin mana kombe mago mag ji giwegi. Aya, nitiere ote moro ka ma bende na oor kod osuru ma bende napok watieko duoko. Nowacho ni jagoro mano mar ODM Sifuna ne okwedo ni ok obi siro winjruok moro amora e kind ODM gi UDA. Iwacho ni to kendo ok obi keto koke winjruok mar siro Ruto higa mar 2027. Gin kaka rowere ma bende untiere ka, okang' mane ma chama nyalo kawo ne SG Sifuna? Mar adek, kaluwore kaka ODM en chama maduong' e pacho ka, kapo ni gintiere koda winjruok ni gisiro Ruto 2027, to bende ber ka ODM imiyo lemo mano mar jalup ker. E kind ote mathoth ma bende osebedo ka donjo ka. Aparo ni achak kodi Austin, paro minyalo nywando kotenore gi mano gi wachni mogik. We anywande mapiyo piyo. Anyalo wacho niya, kuom sani, jowa madhi mbele ahinya girikni to ok girikni. Ok girikni nikech ok gimany paro mag ji te. Mar ariyo, kinde duto ka jajuok kido dalani, ogo mabati, ogo ang'o, ing'e ni dhok mitwe oko kanyo nene, guogi bende nene giyo, to in ma in e ot ka ok itimri nade, ok ine jajuogni. Koro chuno ni samoro dhok mani oko ka to ginene, en mana ni wache ema ok ginyal wacho, but ok gifu, ok gifu, ging'e jajuogni. Ma ka ginene godiochieng' de gin gi ngufu mar wuoyo, de giwuoyo. Wan gi tungni e ODM, nitie jok ma ide iye ka. Wamanygi amanya, kwasemanyogi, to ka ginyalo madho manyasi to gimadhi gibedi. To jok ma ok nyal madho manyasi, to bo timre nade? Owuog owenwa ang'o? Owenwa party. Katieko, to awacho ni Negotiations madhi bedogo, wadhi bedo gi gik miluongo ni irreducible minimums. Irreducible minimums gi tiende ni nitie gik ma nyaka jogo eko timnwa mondo mi wasirgi nikech wan gi Kaka majority. mana mapiyo piyo kaka mage. Mokwongo, jalup ker no, kimiyowa, nyaka miye nyaka To gi support nosewacho system. ni dwa miye ODM jalup ker. Nwasewacho ni the only position, Oburu party leader Oburu Odinga nowacho ni odhi chung' kaka president to the only position mwanyalo negotiate kaka ODM mathis mogik en deputy president. To ka nowacho kamano, koro en mana kind jo ODM gi en deputy president ni to dhi bedo ng'a to kik wabed garaka, kik warikni to ok warikni. Erokamano. Erokamano ahinya Austin. Oyo. Minyalo duoko gi wachni mogik. Adwa wuoyo machiek kawacho ni wanyalo riwore. Kendo iwacho ni the nearer the bone, the sweeter the meat. Ring'o machiegni gi chogo ema mit kabisa. Koro sama ODM gwere kama, te kaka umbo ODM be medo dhi mabor. Iyudo ka pile ka pile wan e headline barruok mar ODM. To jog moko neno gini, the negativity no, to gi register e ODM mondo gimbe gipar ne to gidhi barore ka gidonjo kamano. Koro SG to osewuo godo. Kopo ni emo ng'ama duong', SG ok nyathi matin ma dang' wamak gi del ni wachwado. To Kenya be is a democratic place. Koro gima SG nyalo timo, onyalo bedo piny gi party leader koluonge mondo owuo. Oyier ni ei jogi te, ng'ama party leader nyalo bedo go piny gi SG mondo giwuo. To koneno ni en wiye ng'eny ma kata wuoyo go ok odwa, to en onyalo timo atima modwaro. To kowinjo ni koro tek zaidi, nikech party ni to mar Raila Amolo Odinga ema nolose, emomiyo ok en ODM to kane indike to niyudo R moro e iye kanoket kanyo. R no ne stand for Raila Amolo Odinga. Koro koneno ni en gi oteku ma zaidi, to en onyalo loso kata ODM asili moro gi maboinego. Gichor ODM asili moro mondo ging'i ane ka gimbe ginyalo negotiate. Ma wan as young people we don't want to see that happening. Gibed piny mondo gi discuss mondo wadong girwa ni, mondo wadong odwa ni. To ng'ato ang'ata mane osemi tich e ka William Ruto ka, giwe mondo ng'ato ka ng'ato oti kore. Sani waneno ndara gi gik moko matin kabiro. To parting shot mara mogik, adwa wuoyo gi jogo machiegni mane chiegni gi William Samoei Ruto, Otieno Ruto, the President of the Republic of Kenya, to gi jogo mane chiegni gi baba Raila Amolo Odinga. Niya, nitiere jok mobiro e limelight nikech Raila Amolo Odinga ka. Mano wan ka gi Okech Sala. Maka jok mantiere gi pesa. Kendo waneno gik ma gitimo town ka, kendo kata lives ma gi impact. En kwayo mara makende ne jogo machal gi Okech Sala kata mane docket machal gi mar Okech Sala. Mondo koro giti gi that influence, giti gi that position mar mako yudhe matindo machung' gi chama mar ODM. Mondo gi support gi, not verbally, but also give them financial assistance. Jogo te. Erokamano ahinya. Akia gimomiyo niluongo Dr. William Ruto ni Otieno. E broad base ing'e ni koro batiso kende wachwake kanyo Koro un matin. kaka yudhe ma Uasin Gishu ubatise ni Otieno. Otieno mondo koro miwa tension mapiyo piyo. Be tinde oshikanisha. Erokamano ahinya. Aya, Solomon gi wachni mogik. Erokamano Sharon. Adwa chako gi duoko Osuru Jadandora. Osuru openjo ni jagoro Sifuna watime nade? An gima anya wacho ni Sifuna e spokesperson mar the party mar ODM kaka secretary general. Kumodhiye onge. Kwe madwa ni walandi. Waseng'eyo ga ni ODM kata kane pok Raila otho, ne nitie faction mane wuoyo koni, moko ne wuoyo koni. But at the end of the day, ji ne bedo piny ma winjre. Koro mano e gima adwa kwayo, emomiyo akwayo party leader Oburu Oginga ni ere kaka odhi control guogi magweyo oko gi mbuche mane ot. Koro ere kaka odhi kelogi pamoja ma gichiem pamoja. Koro akwayo party leader ni ma Sifuna onge kuma dhiye. Wan kaka wayudhe, wasapote. Sifuna ka opo ni owuok e party to mano dhi kelo ng'ikruok ni gini ok wanyal dhire past Raila Amolo Odinga. Ma e challenge ma wan go to address differences mantiere within the party. Kachako aduoko Osuru e wach jalup ker. Jalup ker to thuol mosekayi, kumoro ma thuol okayie, ok ichak ilu kanyo, kiluwe tiluwe kitang' kitang' tang'. Waseneno ni telo mar jalup ker ni inya miwago to bang' higa achiel to youth leader ni dala osebedo impeached. Koro anto jo ODM ka gidhi e negotiation table akwayou kwauru more CS positions Magi e gik madhi konyowa kaka oganda. Erokamano. Docket mar deputy president onge kata budget moro malong'o manyalo konyo. But docket mag CSS dhi konyowa. Miya ma dakika achiel aduoke Newton Onjes. Mana mapiyo nikech Wendy gi Judy pod nitiere ka. Newton Onjes wacho wach kembni. Kembni wanyama yudo ka wayudo more CS positions in this upcoming election. Mogik tarik 6 dwe mar 2 wan gi Okech Sala Nairobi ka wadwaro post yudhe more than 5000 Uhuru Park. An kaka chairman arwako yudhe te mane Kenya Odhi miyogi mzima. gimoro koso? Ok odhi miyogi gimoro, wadwa ni wawuo gi e wach party. Erokamano ahinya. Wendy gi wachni mogik. Adieri makende ni gima timore e ODM kae en tulo mobedo e kind jotelo wenyewe. Ma is an internal issue. Be ok en gimoro momako jopiny, jo members mantie grassroot, magi jotelo mantie malo kucho, gin magi gigore kwa wenyewe. The unfortunate thing madhi timore niya, magi jodongo man gi following. Gin be ineno kaka ji nohero baba manya tho ne baba cha. Nitie jomoko ma be gin be giwinjo sana jotelogi. Koro mng'eni gin be girito direction ma jotelogi bo miyogi. Emomiyo ok inyal wacho niya ni ODM onge tulo. Ineno ka Junet ne biro e TV kacha cha to wacho ni mago jok ma wuoyo awuoya gin agina gi different opinions ni onge tulo. Wan waneno gigi wang'iyo e mbui to wang'eyo ni gigo nitie. Nikech ere kaka kin secgen tiluongri ni in a spokesperson mar party. Koro ere kaka party nya wacho A tini wacho B. To sami iwacho B ni nitie jok ma winji ma bo believe ni gimiwacho ni emomiyo gin owuon ka nitiere action mane giwacho ni gibo use party structures, internal party structures. Ng'at mopenjo gima onego timne Sifuna, ging'i kaka gideal kode internally nikech gidhi ketho giketho nying oko bochalo ka gima koro kar internal structures go ok ti. Kopo ni de en gima tiyo ting'e role ni kin role ni en you are the spokesperson. Ere kaka idhi tiwacho opposite mar gima party wacho. Bende Judy bende olos kapok wang'ado koro chien. Judy gi wachni mogik mana mapiyo. Wachna mogik en niya, despite the fact that ni wantiere politics, onego bed ni waparo ni wan gi leadership skills. Koro ODM onego bed ni luwo leadership skills monego bed ni gintiere godo. Bende ka giseng'eyo maber ni gi hold a very bigger percentage, a very bigger chunk of the population mar Kenya. Onego bed ni ginonore maber mondo ging'e ni ma ang'o monego bed ni watimo mondo wamed kelo jo Kenya obed kamoro achiel to kik wadhaw. To ma be ang'o ma onego bed ni wanyalo timo mondo med wang'e ni kata ka wan gi nyathi ma be owuok oko ka riek, wanyalo tiyo nade mondo waduoge iye to kik waduoge oko. Ma is a lot of it's a lot of weight madhi kuomgi on the leadership skills madhi bedo ei leadership structure mar ODM koa ni kamoro achiel gi Oburu Odinga kod bende ka ni kamoro achiel kod mama kod jomodongo. Koro leadership skills ema wadwa neno ei Jaramogi to bende Erokamano ahinya. Ang'e ni ang'ado gi twak nikech twak ma kama wanyalo loso nyaka machak to ng'ato. Kata kamano, agonu erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono. Jopiny wacho ni uloso maber, geno marwa ni paro mago mag rowere bende ibiro bed ka inywando e twak mopogore opogore kanyakla kod lalruok. Nyakwar Ongejwang' gi kanyo bende makelo e giko mar twak marwa okinyi ma kawuono. Par ni twak mano mar NADCO, chal mar NADCO Nyakwar Ongejwang' public participation ibiro bed ka itime e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Koro ne counties mopogore opogore 47 kamoro amora mintiere. Kin rawera, in ng'ama ng'ongo, in jaduong', wuog oko mar mondo mi in bende odhi owinj anena pachi kaluwore koda weche mago mag 10 point agenda. Chenro ma bende chako chieng' tarik 2 dwe mar 2 mar higani obiro bedo kochako e gwenge mag Kadhodh Nam Chumbi ka bende obiro bedo korumo chieng' tarik 25 ma bende e kaunti ma Nairobi mane odiochieng' mogik ma bende ibiro bed ka itime. Motelo ne nywando ripode ma kamagi ma bende ibiro bed kitimo chieng' tarik 7 dwe mar 3 mano mar higani. Gi kanyo bende makelo e giko mar twak mar okinyi ma kawuono. Chenro maber nachako saa 12 mar okinyi. Ibed koda weekend maber. Warad kendo juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'awo. January doesn't need to start loudly. It can begin with warmth, with ease, with moments that gently bring you back to yourself. This January, reset in Mombasa, where the ocean sets the rhythm, mornings feels lighter, and the days unfold without pressure. From just 30,000 Kenyan shillings per person sharing, enjoy 3 restful nights in Mombasa. Warm waters, coastal comfort, and time that feels unhurried and kind. Because sometimes the best way to begin the year is by choosing familiarity, rest, and space to breathe. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o moduoki ka donge nanyisi nadhi goni simu? Bipenj kocha. Iwinjo maber. Gibiro nyisi gima ne an. It's about to go down, Nyapolo. Audacity ni